kinyalo wacho japuonj moromo ni kar jopuonj moromo tiende nang'o kiwacho ni mondo mi sikul oyud jopuonj moromo. Nitie ga kwan kuom ranyisi kuom sikundi ma Lambwe Secondary School karkacha jopuonj adi moromo to sani nigi jopuonj adi? Kaka Lambwe Secondary School onego bed gi jopuonj 28. Kamano in ga disa gi jopuonj 18. An ga 18 mondik gi Teacher Service Commission. Nyiso ni modong' no gap modong' no wandiko kendwa e skul kanyo. Koro parane ka every month wadwa chulo jopuonj ma about 10 to wachule kamano pesa no dwa timo gi machielo to gima kamano timore sikunde te. Emomiyo Teacher Service Commission owacho niya mondo gikonywa e wachno gidwa dhi kelonwa jopuonj 20,000 mondik gi under internship mondo at least to reduce no load no, which is good. Erokamano ahinya nyakoromo gi jwang' wapenji kar kanyo ni to in gi paro machalo nade. Saro mo kanyo sariyo mar okinyi nitiere ote moko ma bende ang' mayude thuolo mondo mi wakale achiel kachiel ka gidonjo kacha e mbui mar Facebook kod mano mar SMS mondo mi ang' waduok gi ane kar kae ka in gi penjo ne japuonj